inyalo ting'o gi fene kiago Nairobi, ukalo Mai ubiro chiemo nalo Kericho, udonjo Kisii, udonjo Migori, Migori kilomita kike Nyakwiri, udonjo nyaka Sori ka uka. Kuchopo Sori ka e nyathini wacho ni mondo adhi ng'ado nikech kawuono adwani dog e nyathini Sori. Sini ng'ado biko bemos. Ugo ng'ado gi nyathini koro wacho ni mondo waywe matin mondo kiny wachak safari. Ubiro ka nyathini ukawo siling 3,000 utiyogo e yor math, 2,000 utiyogo e yor chiemo. Ubiro dika ka koro gi yogat gi bago gik mathindo kendo ubiro dika. Iwacho ni sasa saa yangu ya kulala ndio hiyo. Yaani saa ndio chopo. Uoko udhi e room. Bidi koka penji ni ai. Boy. Hebu leta nione ile simu yako. Siku hiyo kale sibani idwangi ane sibani. Okazi akasani naye akonya gisibi cha ndani ni moro. Kaso penji ni ai baby. Kwani hii simu yako ana kalenda? Simu yako hiyo ana kalenda. Kwani kalenda ni idwangi yako? Koka usimonyo. Kota konyo mwendani prayo ga kaso kwenye baby. Mimi kubaya. Kubaya lakini nanyasha. Ipani ni wiji nade.